Ineno Color TV. Color TV, Machiegni Pacho. Ma e odwa. Oimore ka moramora maintie rwakni machiegni Wechemanyien sa achiel mar odhiambo tarik en 17 dwe mar 7 2016 achiel kachiel Color TV ka wechegi mamoko nyalo luwogi e lwasi mag tudruok mopogore opogore kama timo Facebook, X kachiel kod YouTube ma en Color TV duto. Bende iyudoga achiel kachiel kokalo e pang ma en free to air. Jasomo en Rogers Odhiambo ka jaloko marwa en Bella Achieng' Machiegni. Kamati mar weche mag arita e kaunti mano ma Kisumu kotele kanyo kod county commissioner kod governor ma Kisumu county ka ne jotimo romo kod jofwambo kendo yango ne gibiro tiyo kanyo kod obila mar nono jok mane okelo tulo kata mane ochano tulo mane obede kanisa mano ma Jo-Anglikana odiochieng' manyoro kama ng'at achiel nochuoge pala mowito ngimane kama moko nonyiero marach mokalo kendo apiko maromo maboro bende ne okethi mane ochweyo wang'. Kane giwuoyo kod jofwambo odiochieng' mano makono ni en ni kweth noero kotene kanyo kod county commissioner mano ma Kisumu migosi Ramadhan Mabuzo kach kod governor ma Kisumu county Ngire Peter Nyang'nyong'o ne jowacho ni gidwaro mondo ginene arita kwe otim nonro mar yango jogo duto mane ochano timbe mag njorego mondo mikan gi okang' machiko yango. Ne gikawo kano makende mar lero ni county ma Kisumu nyaka koro neno rid ne arita kwe makare kane giwuoyo machal kamano. Conveners, we will track you down. For the mobilizers of the youth, we will track you down and we will get you. So if you think you are on holiday by maybe staying away from Kisumu and organize using proxies here, we'll still track you down. It doesn't matter who you are, we'll get you. Political competition must never become a license to sponsor violence or recruit young people into criminal networks. Anyone found financing, organizing, or facilitating acts of violence, directly or indirectly, will face the full consequences of the law. Responsibility extends beyond those who wield weapons to those who provide resources, direction, or Ete weche mamoko bende eni mane Chief Justice machon ma Thurkani David Maraga koroni owuok oko mar wacho ni rach mar arita kwe mabende ineno Thurka kidek biro lingo Kenya e bugo marach mokalo. Maraga kawuoyo odiochieng' ma kawuono ni kama ne giriwe kanyo kod jokanyo duolo mar LSK kata Law Society of Kenya nokwedo timgo mago mag njore mabende kod nenore ka wacho ni jo siasa tiyo marach kod jopiny. Kama bende jokanyo duolo mar LSK bende osemo kuom obila ma giwacho ni tiyo marach kendo osebedo ka kor ket nyageta mok ni kare gir ma giwacho ni duoko chien ratiro mar oganda e okenge mopogore opogore. Operating entirely outside the legal procedures prescribed, the men aggressively demanded the identification and surrender of the lawyer who works at TIFA. This pattern of state-led attacks and intimidation of vocal human rights defenders is clearly visible. The regime has previously unlawfully rendered Kenya Human Rights Commission staff member Martin Mavenji to Uganda and continues to refuse his return to be reunited with his family. This intimidation escalated further a year ago when a suspected state-hired goons attacked a press conference organized by the Kenya Human Rights Commission and Inuka Kenya at Kenya Human Rights Commission offices, injuring one of their board members. The press conference had brought together mothers of victims of police killings and enforced disappearances, alongside journalists to call on the regime to end killing and disappearance of their children. An appeal the goons were evidently sent to silence. Additionally, the state denied Brian Karongo of the Open Society Foundation entry into Kenya and unlawfully returned him to South Africa, despite his having legally resided and worked in the country for decades. It did not stop there. During the June 25th commemoration this year, police arbitrarily arrested and forcibly disappeared.
Kama chelo bende ni jakom dulo mar EACC Pacho kani migosi David Oginde owuok oko kendo kwayo rowere mondo mi obed e okang' manyime mar konyo kedo kod weche mag mibadhi e pacho kan. Kowuoyo e sach nyasi mar golo lipot madulo nogo mar EACC e lok tich margi ma Nairobi, Oginde wacho ni rowere mathur kani ni kany koda lony makare kod teko mar nyalo dhiro piny Kenya weche mag dongruok koro kwayo mondo mi giti kany koda lony magin go weche mag temo konyo kedo kod lwenjego mag mibadhi. Odhi nyime kowacho ni kaka dulo nogo gibro medo nono matut maneno ni omenda jopiny ok oti kod yo ma ok ni kare e pacho ka. We have had movements across the continent that have risen up against unethical practices that sometimes are demonstrated by our leaders. These rising expectations remind us that promoting integrity is an important aspiration that we must commit ourselves to, because it helps to build our institutions so that corruption is reduced, if not eliminated, from among us. Over the past 3 years, the Commission has significantly strengthened its interventions in corruption prevention, enforcement, public education, institutional reforms, and international cooperation. Those interventions are anchored on the Ethics and Anti-Corruption Commission Strategic Plan 2023-2028, which prioritizes corruption prevention, strengthening enforcement, and building a national culture of integrity. Weche mag bende jotelo ma mine county mar Kisumu kotene kanyo kod jachung' mar mine county ne Mikael Ruth Odinga koro ni okwedo tim jore mano obedo kanisa mano ma jo Anglikana mong'ere kaka ACK Milimani Kisumu ka kama bende iwacho ni notimre kinde lam mano oyuore kanyo kod gavana Mesia James Orengo kod Senator Edwin Sifuna kuwuoyo kanyo kod jofwambo ne gikawo kanyo makende mar ne kwayo jo siasa makaluo mondo mi oyie owe timo siasa mago ma nyayo tulo to gine ni giriwo oganda kanyakla achiel ka bende ginyiso bila mondo mi otim tijgi mok giyiengore konchiel mar keto arita kwe bed makare mosekethore e alwora mar kaunti ni ma Kisumu. We have really fought very hard in this country to come to this democratic space that we have. It is sad that if we are not careful, we are going to go back to a one-party state, and that right now we are fighting the same democracy, our same democracy that we have had to do this. And let's be careful, because this is how it starts. It starts a bit of having this violence here. People are saying, oh, we have this Gunism, something called Gunism, and then it will escalate to the point that what happened even in Rwanda, as we saw it, or even in the same Haiti that we are sending people, that is what Kenya is going to transcend to. So I think that we should not pretend. Let's call a spade, and let those who are perpetrating these things, because you find that people are doing this in Kisumu. Why only Kisumu? So we know this game is a game that is well orchestrated and it is being planned. And let the security teams not tell us. You know, because I talked to a security officer and he was already accusing one other group. And I told him, I'm not interested in these groups and these politicians. And even as politicians, you know, instead of us talking about what happened yesterday, people are accusing that I know so-and-so is the gang member of so-and-so's, that political person's whatever. That MP is the one of this one. That MP is accusing this other MP. And they're forgetting that the violence is here. And we do not wide side shows. Let them come out, let's have a meeting. Weche mamoko mag siasa ni jatend piny mathur kani William Ruto omedo seyo jogo makwedo telo mare kowacho ni gin midhiero ne piny Kenya. Ruto koro ni onyiso jo Kenya mondo mi oyie otamre jotelo makamago kendo kwed pachgi kowacho ni gin jogo mabende paro magingodo duoko mana Kenya chien to ok ter Kenya nyime weche mag dongruok. Magi nowacho e sach romo mabende nobedo godo kod tim adhulono mar Migori Youth e padak mar piny owacho kata State House Nairobi, kama nolero ni chenro mag dongruok mosetimne na yanga kokwa jo Kenya mondo bi omi thuolo tielo mar ariyo mar telo ne piny Kenya yiero ma higano manyien. They are a very big risk. They pose a risk to our country because hawana agenda ya kwenda mbele, wako na maneno ya kurudi nyuma. Kisikiza hao wanaongea sasa hivi wanasema hapana, sasa sisi tunataka
turudi kwa NHIF ile ilifail. Tunataka turudi nyuma tuondoe housing. Tunataka turudi nyuma tuondoe SHA. Yani akili yao yote ni reverse. They cannot look forward because they have no capacity to think about the future. They have no capacity to think about new things, how we can do things better. That's why they have a hangover about the failed past. Sasa, my friend, if all you are telling us is having a hangover about what the past, which did not work for us, it means you have no capacity to think about the future that will change our country. Eto kama chelo bene jo siasa makaluka ne kwa mathegure kan ko de siasa mago mag churo remo kendo gi ne kata gi manyore mago mag riwo oganda tucha chiel maneno ni ngima odhi nyime makare. Magi wach kan kod jalop jakom mar Luo Council of Elders jaduong' James Ayaga ler mabende Justice Adoyo miyo wayo makama. Achiel kuom jodongo oganda Luo migosi James Ayaga owuok oko kendo ywago malich mokalo piny Luo kuom gino ero mabende wacho ni piny Luo koro bet aling'a ahinya to kotenore kod siasa goeko mag remo mabende osebed kineno e pacho kaendi. Ayaga ywago malich mokalo oganda jokanyanam ka koro kwayo jo siasa ma pacho kaendi ni ka giyie to giriw wigi kanyakla kendo gibet e tuch achiel. Oganda Luo koro kar go siasa to timo sasi amodonje piny Luo. Joluo ko manigi sasi ok gin gi siasa. Joluo koro yanyre maching left, right and center. Nango. Joluo yanyre nango. Tunge ni joluo yanyre ni ka juwe gi yanyre. Utini poko yanyo ngato. Use nyonga mo yanyo. Poko yanyo nyaka ninde. Kado tiende ni no somo en doctor. To telo motimo gi ok mag somo. Makoro wisdom manyasaye motime nade. Emomiye. Kinde tok mare chenro moro mar weche somo e sub county no mar Aried Dacia County jaduong' Ayaga ywago malich mokalo oganda joluo mabende sani koro wacho ni marachie mokalo. Kure matimre kamano. Omiya kwayo ujo mag jokagwa. Takwa uyo mate takwa oganda Luo man ka. Wadogure drawing board muna moro. Mondo wang'e kuma piny oriye nikech piny ochung' marach go oganda Luo. Piny ochung' marach. Jaluo ket gore kendgi. Okune na to wuewe ni jaluo kata gima dango wach ot ka to nigi siri meke joluo no siri gini kadi akwayo joluo wabedi gi siri mawa ana se wuotho kuma kamora mora kama poko wuotho e kore kadi bende nodhi nyime kokwayo oganda jokanyanam ni kik gigo korgi kendo gisungre kod jotend migepe mana ma kilwengu ariyo kende mabende piny owacho mar Kenya Kwanza koro redhe lwetgi kowacho ni oganda mamoko nitie koda jotend migepe goeko bura to giwuothi ka ging'anjo. Sani ok nego wamor ni wan gi ministers ariyo opong'o piny ma ka gitim lionge iti opong'. Kabende ne okwayo jotelo e pacho kaendi to ahinya mago makaluo ni giwere kod siasa goeko manono giriw wigi kanyakla eka ginyal neno kama gibiro tere oganda jokanyanam ahinya to bang' tho mar ogai machon mar ODM migosi Raila Odinga. Negala TV Kokesia County and Justice Adoyo. Eto kwa chelo bende ni jatemiga mchweche mag lweny mathur kani Mikael Soipantuya okwajo Kenya mar lamo ne Kenya kowacho ni Kenya ni piny mogwedhi kendo nigi hawi maber mar dongruok mathoth wuoro. Tuya wacho ni en kaka jatemiga mar weche mag lweny nitiere weche mathoth moseneno mang'eny jo Kenya moko poko yango. Mano gima duong' kwayo jodolo mathur kani kod jopiny mondo gimakre kanyakla achiel
keto Kenya okang' manyime kowacho ni Kenya ni kod hayo maber mopogore kanyo koda piny mag libamba moluore malwenje osikoe koni koda kocha. Tunaomba maombi yenu tuweze kuiombea nchi yetu ya Kenya. Kama mungekuwa na nafasi, mimi nikiketi kama waziri wa ulinzi, nimeweza kuona mambo mengi ambayo labda wananchi hawaoni. Tuko na nchi ambayo imebarikiwa. Ukiangalia nchi zetu jirani zote, hata sitawataja, wako na misukosuko ya kisiasa, ya kiuchumi, ya mambo mengi. There is no stability kwa nchi zetu jirani. Lakini nchi yetu ya Kenya, Mungu ametubariki. Tuko na stability, tuko na amani. Mungu ametubariki. Lakini saa nyingine ninaona kama hatuoni mambo haya. Ni kuomba tu kanisa, tafadhali tuiombee nchi yetu. So many other countries look up to Kenya kwa mambo mengi. Tubende komachielo jotelo moki imbuno mar Kenya omedo dhi nyime mar kwanyo jatend piny owacho mosani William Ruto sir mar weche mag kura yiero maduong' mabiro. Jotelo kowuok kaunti ma Busia jolero ni gidwaro mondo gineno oganda ma mar Kenya obed e piny owacho manyien ka goch ni gigo ma Ruto osetimo e gwenge makono neno ayanga kendo gionge kod kiawa ni komi thuolo telo mar ariyo to biro medo choro gi nyime. Ne bende gikwero jok ma bende kwedo telo mantie ma giwacho ni onge kanyo kod lek makar ne piny Kenya mak mani jopiny nyaka koro yie mar biro miyo Ruto thuolo machielo mondo gimed chwalo chenro mag dongruok ma osetimo. Sisi pia kama magavana tumesema tumeshikana sisi wote kuona kwamba tunasukuma gurudumu ya William Samoei Ruto. Vile wenzangu wamesema kuna barabara ya kutoka Rironi Mau Summit kuja paka upande wa Malaba huku inafanywa dually. SGR ile ilikuwa imekwama kule Naivasha pia inamekwamuliwa, inapita Bungoma, ilikuwa itapita Mukura ikuja paka Mianga iende paka Malaba. Nyota mmeambiwa juzi amelaunch pesa ya kusaidia vijana. Tuko na mambo ya SHA ambayo universal health coverage. Mimi kama mbunge, kama governor, na mnajua nilikuwa speaker, nalipa shilingi 54,000 kila mwezi. Hiyo shilingi 54,000 ndio inaenda kusaidia mtu mwenye hajiwezi kupitia kwa hiyo mchango yangu. Kwa msitu kule kwa shamba ya Uhuru Kenyatta kule Naivasha, anaileta Kisumu, itoke Kisumu ipite Kakamega, ikuje ipite hapa Busia mpaka Malaba. Anawajali ama hawajali? Anawajali. Sasa nyinyi mruhusu Mheshimiwa Mary Emase arudi the third term. Ndio hivyo? Na washikane na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na Ruto naye arudi second term kwa sababu tumeona vitendo yake. Nataka kuwahubiria sana masuala ya tutam ya Rais William Ruto na Mama Mary Emase. Lakini jinsi nimewapima na nikatathmini, nimeona you are already converted. Kwa sababu nyinyi mko mbele kabisa. Wachanogo janeno mara kamoro moro maintie tukuni Wechemanyien saa achiel mar odhiambo pani weche mamoko biro koromo saa 3 yor mar dimba kokale Kala TV jasomo ne Nandro Odhiambo ka jaloko marwa ne en Bella Achieng' orito masani.